Sirkal ma pacho ka koro geto medo kwan jopuonjre masomo e mbalariany mag piny owacho mag mbui kata Open University of Kenya kowuok e jopuonjre 3,500 nyaka jopuonjre 50,000 e giko higa mar 2026. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba olero ni chenro no biro chiwo somo e yor lony manyasani kendo ma ng'ato timo ka en thuolo komedo ni mae dhi duoko chien omenda mitiyogo e dhi mbalariany mopogore opogore pacho ka. Kane oloso e bura mar riwruoge mag mbalariany, Ogamba omedo jiwo singo ma piny owacho chwalo ne mbalariany mag piny owacho makale midhiero mar omenda kod gope mamedore. To see how we actually can get this. We have a target of reaching over 50,000 students by 2026, end of 2026. And that will actually assist in the university becoming self-sustaining. As you are aware, we have challenges in the funding of universities, and the more students we have, the more programs we have in the Open University would assist it easily be weaned off the exchequer once we have that number, that optimal number. If you look at our Vision 2030, we are talking about prosperity by 2030. But the question is, whose prosperity is? Who are these people who would be prosperous? If you don't give education, it means we are excluding people from that prosperity. So this is exactly one way of fulfilling the vision.